samoro nonyum dalau e bur sibuoche kama dhier ong'iyo kete wang'e ng'iyo to bende ng'iyo dhier kod wang'u. Nyithindo muodo ndelo igweno nyako deyo kawuono wachiungo chier mar choke Yesu ja Nazareth makata nego sei sadi tich adi okinyi kata odhiambo sama chieng' podho wan kod Yesu ja Nazareth. Ondiki e Jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Samoro nondiki mondo twe dala mondo kata obed pith manyalo donje dalano kik timre, nyiri manyalo tedo kik tedi, chuo manyalo kendo kik kendi, kata mano ala moro kik sudi. Mumbako niya Ruoth noketo sei, ng'ama noketo sei ok nen ng'at matin. Joma wuok mondo bono miyo bi oketo sei e kit ngima mag jomoko ok gin joko moko mareja giwuok gotieno kendo giwacho ni mato wanyalo. Kawuono ni wachungo Yesu ratego komeko ng'at manyalo reso par ng'ato kata noket sei mondo ng'ato sandre pien pile kod pile otere pesa ne osiptende wawacho ni nyalo ruch gi ondike Naum 1:13 nobro chodo nyororo no e nying Yesu ja Nazareth. Ng'ato bro wacho kawuono ni kata noket sei e ohanda ni mondo kik sudi tating'o Yesu mar loyo ma kawuono ni biro rucho gima nade mondiki e dala wa oda kuom nyithinda kuom ohanda kuom gik manade kata obed pith duong' odok ni ratego.